E dakika mogik ni, korka ji ringo achama chich, joma go simbe dwaro fare dwa dhi go kura, joma ringo ting'o gik moko dwa dhi dala dwa dhi go kura. Ok en ranyisi maber ahinya, onyiso koso ikruok maber nikech ombulu ni nochak lande higa 2010 kane jo Kenya oyudo katiba nikech ondik maber ni tich ariyo mokwongo e dwe mar aboro higa mar abich bang' yiero. Koro aparo ni en gima ji onego bed ni timone atima ikruok malong'o. Ageno ni gima timore e wach joma dwa wuok kuonde mopogore opogore dhi kuonde magoyo ombulu ni ok nyis koso ikruok kuom jopiny ma kamoro kogwen koka ng'ato ang' chako manyo kipande ne. Ageno ni kokayo sani, japiny ka japiny man gi kura osekawo kipande ne kendo oseketo e kirowo maber ma ka piny ru ni to en gima okwanyo to wuok. Kik wabed gi koso ikruok. Nikech koro paronwa sigana mar muma mar nyi kisera mane wuon wuoth obiro yudo ka teyni gi onge mo. Nyalo bedo wach marach ahinya. Ging'eyo ni wuon wuoth biro, wang'eyo ni yiero biro, to ok watimo ikruok kaka japiny mondo wadhi wago ombulu. Ok nyal bedo maber ahinya. Omiyo akwayo jothurwa ni ng'ato ka ng'ato kawuono ni in gi kipande ni e wiyi. Ok ni kogwen kichiewo koka idwa chako manye. Niwinjo kowach ni jok man gi passport mose expire to nikawo kipande kura gi